But ipogo nade obila gi joma ne samoro nyalo nyayo maundu nikech ka to ji okikore jonjore nitie iye to ng'ato bende nyalo bedo gi tim moro mar njore to en ei obila ka onyalo timo timbe moko magalagala. Mokwongo awinjo ka Charles wacho ni pok walony. In mani wacho. Ana duoko mana gimi wacho. To yie. Ayie ni pok walony. Kendo ni pok walony. Ka Charles nya wacho ni the reason ma gibiro kama ji odake ni nikech ji no wacho ni gidhi State House. Kidhi e pinje ma serious manigi democracy kaka America. Kidhi White House, Washington DC, daily ji ng'anyo kanyo. E White House, e dhoge, maonge problem. Magi ng'any, magi yuak, magi timgi, magi dwa timo. Kidhi Britain, Downing Street, kar Prime Minister, emi ng'any. Koro State House wani en gango ma okonyal dine no president bo angise ni waingre. There is nothing wrong. Emangisi pok walony. America, White House ji ng'anyo daily, onge problem. Prime Minister mar Britain, ji ng'anyo daily kanyo. Onge ng'ami mako, onge ng'ami go tear gas, onge ng'ami inyo nikech gi ng'anyo. But ka Weke poko tie. Jogo poko dhi ngoja. No, atiekni. Jogo poko dhi nigi dhi golo. One there is no day. No. Misleading. Wadhi golo president wa. Kata Raila kani winje kano wuoyo. No wacho ni walose memorandum. Ben wacho ni bro the State House. No wacho ni wabodhi. Ben wacho ni bro the State House. No wacho ni oloso memorandum. Wabodhi office of the president ka onge wabodhi State House. Manono watch after the first. Okay. There is nothing big money State House. State House en na office machalo na si office serikal like any other. Office of the president, State House, man in office mar government. Iriambo waka. Like any other. Iriambo waka. But samakora duwe wuoyo emekaso ni iriambo waka. Osenyisa. Obila ka ji odonje ng'anyo. Obila has no business donje ng'anyo katingo tear gas ko onge uniform. How do you know maja kuo kusoma obila? How do you know ni maja njore kusoma obila? To kinyisa no obila mane manoyude iye kanyo gi onge uniform. Kudonje ng'anyo. Nitie ng'ato ma picha omako ka goyo tear gas to en gi ng'ama nogora ng'ama nogora la tear gas direct cha. Neno obila kosoje ku. Order. En jal moro morwako nanga ba check to nogoyo nyamburko moro tear gas. En gima nomaki. Koro mane ma ji penjo ni to mane neno obila koso nen japiny koso nen ng'ama timo tim machal kamani. Momiyo wacho ni bati kaji ni ng'anyo. Nyaka ing'e ni ma police tije en rito property. Ma police ema konyo ng'anyo mondo gi ng'any peacefully. Ja press ber wako card ni ja press. Wan jo mang'anyo wambe warwako uniform wa ma in lepwa mweneno gi. Okay. Ana more.